Bang' weche liekore mar tungni e duol matayo tuke pachoka FKF ewi telo to kod siasa gi ywaruok e kind jakom mar FKF Hussein Mohamed kod jatije Harold Ndege ewi dwaro thicho oko e kom Ndege gikoni duol no kokadho kuom jakom mare oluongo romo mar kuku. E barua ma ogolo odhiambo ma kawuono, jakom ma FKF Hussein Mohamed oluongo romo mar jokanyo mar kuku matayo FKF. Romo yango ni biro time yor mbui tarik 15 dweni kochakre saa 5 mar okinyi. E romo no dwaro mar thicho kom jatije mar FKF Harold Ndege omi pek kaachiel kod yiero jagoro mongiore manyien kotenore kod pend chike 3 matayo weche tuke kod duol no e pacho kae. Ywaruok kod weche mag tungni gi pogruok mag siasa osebedo e dhod johera mag adhula juma mokalo, ka romo makama igeno mabiro keto ler kendo twak e pogruok gi ywaruok ma osenene e duol no.